primary duty bearer chalo wondala. Tij wondala en rango nu jomani dalo chiemo, jomani dalo nindo maber, jomani dalo nigi lewni marwako, jomani dala otimo gik moko duto monego bed ni gitimo. Mane momiyo waluongo sirkal nu primary duty bearer kod dho ngere. So tij sirkal en rango ni joge orito nade. Nyithindo dhi skul, omiji security, jin kod ngima maber kod gik moko ailago. Aparo nu shida ma wasebedo kodo enu serikali otamre tiyo tije kaka primary duty bearer. Ma primary duty bearer en nyako rang ni jo Kenya odak nadi maber. Nikech wang'eyo ni joma ne nowito ngimagi, and apani gima rach mogik kodu ji mosebedo ka wito ngimagi over the period, en yudo ni ng'enygi gin jok ma yudo ng'enygi ok ne gin joma ni maandamano. Ng'ato ne nowuok tich, eni bus station, bunde ogoye. Ng'ato nene ni ode, oneno TV, bunde ogoye. Ng'ato nene timang'o, bunde ogoye. So, yudo ni ng'enygi gin joma, they were not direct demonstrations. So, sama sirkal timo compensation, mano is one step. But one called steps moko. Mokuongo, nitie gima iluongo ni acknowledgement. Sirkal onego bed acknowledge na gima kama nende otimre. To aparo ni rais poko acknowledge ga nu police kata state ni nobedo involve gik maneno timre. So the first step en wadwaro gima iluongo nango acknowledgement. Orinjo beni acknowledge yo machalo nade. Sani kono magisewacho ni gichudo, mano ken acknowledgement moromo. En acknowledgement ma itimo ka idok chien. En acknowledgement itimo behind the curtains. Okay, en acknowledgement ma ng'ato wuok to wacho ni ma makosa maneno timre. Mama Kennedy wacho ni rais ne nogocho ne. Rais osegocho nu over 200 victims manene jonyuolgi, manene jogi owito jogi. Wadwaro a public acknowledgement ma rais wuok to wacho ni I take responsibility as the head of state ne gima kama neno timre under my watch, under my responsibility. Mane acknowledgement mokuongo ma jo Kenya bro dwaro. So kisetimo acknowledgement as the first step, then the second step any keto process. So this first process any process ma seeking accountability. Accountability enu mini Kennedy wacho no ntie ng'ama ne nowuok kadhi chieng' no controlling crowd, ng'ano ne noting'o bunde, ng'ano ne noting'o tear gas, ng'ano ne norwako uniform ma police, ng'ano ne kod tag machik dwaro. So ng'ano ong'en ng'ama ne noywayo bunde mane nonego wuoda kata mane nonego nyathina en ng'ane. Wadwa neno ni ng'ano mak. Number dek, wadwa neno ni institutions makatibo miwa, one National Police Service, one Directorate of Public Prosecutions, one Independent Policing Oversight Authority. Institutions giduto, one judiciary. Wadwa neno ni institutions giduto ni luwo wachni. Then mara dek kama ose timre to kore ko bobo to wacho okay, koro wanyalo golo gima yweyo pi wang'. But ok wanyal chako kod yweyo pi wang'. Nikech kwa chako kod yweyo pi wang', bo nyiso nwa boga nego ji to aywe pi wang'gi. Wanego ji to aywe pi wang'gi. Wanego ji to aywe pi that's what I mean. Waywe pi wang'gi pesa. Wanego ji to aywe pi wang'gi pesa. To serikal kaka primary duty bearer tije oken tij nego ji. Serikali kaka primary duty bearer tije en tij rito ratiro mar ngima dhano. To mano e gima wadwaro ni serikali otim. Ok yweyo pi wang'. Pi wang' is just an aspect, to kendo en aspect matin kabisa. Nikech kiyweyo pi wang' Mama Kennedy, iyweyo pi Olang, iyweyo pi Omondi, iyweyo pi Joyce. Wan ji adi Kenya ka. We are over 50 million people. Ibo yweyo pi wang' ji duto. Gima wadwaro en iketo systems matiyo. To systems gi iketo kod institutions mag government. Systems gi iketo kod gik monego bed ni timre. Not sporadic
ok gik ma sporadic mitimo ka tiweyo, itimo ka tiweyo. Nitie gimida medo Brian. Ada medo gimoro matin. Nitie gimiluongo ni command responsibility. Sani ka polis wuok kae, ka nitie ng'anyo, to polis wuok ne dhi rito kata rito ji mang'anyo kata dhi ginene. Probably dhi ginene, dhi ketho ng'anyono. Donge nitie ng'ama